Oburu Odinga mondo bed Jacob IBC pod wabro timinade pod wabro yombi ang'o mwatimo kamano. It's not about dhano. For example, kiwacho ni religious leaders obedka religious leaders mondo kel inclusivity. Religious Kenya is not a religious state. For example, one gi so many religions, one gi Muslims, one gi Hindus, one gi Christians, one kod jok moko yie kata kuom Kristo, one gi ji mang'eny to gidwaro mondo giwuog ji adi ji ariyo. Matin ni either jo Kristo bro bedo golo ng'at achiel kasto jo Waislamu bede golo ng'at achiel kata jo Hindu golo ng'at achiel pod ok bedo inclusivity. Makata itime mana kamano pod ok biro nade pod ok nyayo gima timoreno. Koro gima wadwaro sani ni chike mantie kaka mane wakili owacho mane bende owachi gi e case mar Maina Kiai 2017 ni results kaka iyange e polling station kaka iyange constituency mane results mowinjo bedi. How can we strengthen this? Kech kwa dhia mbele gi wach kwa dhia mbele gi chuoko kata bangma wabiro chuoko Karaila for example gi Ruto kethore in 2027 wachakwa wacho ni gini no dhi marach wachakwa timore nade wachakwa menyo kaka waloso another IBC another panel. Koro an kipacha ma en mana passing cloud. Ma ok dhi konyo. Ok nya konyo e kinde mabiro mbele nikech kinde mang'eny adiera wang'e ni IBC onego bed independent